Oh yes. Eseche makora lose kodu nie. Yie mondo winja jokanyana. An maloso kodu ni yie mondo winja. Aloso ne joka le, joka winy, kod joka rech, kod gik malak gi bundegi. Kanyiso niya, molos gi lwet dhano. Obed meli, obed ndege, obed ot, obed pikipiki, giko nene nyako kethre makata nade. To ma Jehova Nyasaye oloso moketo e piny ma wantie ni. Obed gima fuyo, gima mol gi bundie, obed gima nie pi, obed dhano, obed le, giko ni nyaka otho. To nitiere kit joka le mochwe kaka dhano, to ok gin chi. Achiel kuomgi en joka bimbe. Maluwogi gin joka ng'eche, gichal gi dhano kabisa. Kod sokwe mtu. Mokwongo adawuoyo ni kit joka bimbe. Bim en bim. Obed mopidhi, obed manie bungu, to bim en bim. Itedo ne mimiye. Ikawo rabolo mochiek kod pai mochiek mayom mimiye. To eseche mimiye ni, opod gigi ni lweti ni. Eto kao kaka ng'at ma yeku. Yani okao kaka ng'at ma mai. To bende ong'iyo wang'i mondo opan moko. To ka oneno ka ichaki miyo ng'ato nono moken, to yie kata mana negi, miyo bim en bim. To bende onge sa magir ng'ato nyalo bedo ne maber atol makati dhi kure. To moko bende wasekonyo. Olewe od ang'ech, moko olewe od thieth. To ka bim ne wuok kuma ne entieno, e kindwa kode guok gi rombo. Ong'er bende wakonyo. Ka joka bimbe nego, bende onjawa. Tika jineno watu winyo wako ng'er luongo chiege ni akelo, an. Bi kaw kap, joka kaw kap. Chieng' moro ne awuotho e bungu, tayudo bim moro. Ka joko ong'eche ogoyo, oturo bembe ni, ng'ute, yiende ni, kendo oseromo gi ng'at mosetho. To an kaka msamaria mwema, akaw bim matero e od thieth, mathiedho bim, mamiyo bim kar dak, mondo orit na dala. Amiye kapod onape gi ang'ola emolosore, ochalo nyathi matin. Yawa, bim nomo jogegi mane nie thim te, mane onge kata duol, ema tinde yako olembe ma wapidhe dala ka. An tinde ka bimbe onena, en mana lweny. Iwinjo okogo chunya wadgi ni o. Joka bimbe gin joka bimbe. Gikaw piny, chal piny gitindo yudo uru, ginyalo wuowa kaka gin magidwaro. Yawa, ndalo mane waringo ka dwaro olembegi, jogi ne gin kanye. An awuon mawuoyo kodu ni, ato an ng'ama tin ma ji ochayo, bende aonge konyo. Nikech kaparo nakonyo pinywa ni, to kare aketho ne mana ji. To gima mondo anyiswe ni rech nyuolo mana rech. Inyuol ni le en le, onyuolo mana le. To pok ne awinje ni dhiang'
otimo arus gi punda. Bende pok na winje ni diel otimo arus gi rombo. Pok ne awinjo ni guok otimo arus gi nguruwe. Pok ne awinjo ni jowi oriwo arus gomuga. Bim en bim. Bim nyuolo mana bim. Ok onyuolo ng'er. Magwar ok nyuol riwo. To gin joka le duto mane bungu. Kamongo ok nyuol mbuta. Ngege ok nyuol okoko kuon pala. Arum tidi ok nyuol tula. Udo ok nyuol ongo wang'. To awendo ok we yiere. An muneno ok udwara ni an joka udhi awuoyo mang'eny kendo awero wende mang'eny maonge tiendgi. Weche na muchago. An ema konyonu piny. To tinga to puro. Omiyo waneno maber. Wawe mna kamano iyo Misiani. Mago nyaka bed ni joka Zakayo. Joka Zakayo ema miyo ji ahadi to gitim. Gin joka bimbe adier. Erokamano kuom thum. Wawacho ni waburo dika. Erokamano Dio, ini e kingi.